e chiro nyaka ong'iew e dho ndara nikech yo modhi donjogo onge. Samoro ng'ato nigi mtoka, samoro ng'ato mako lwet nyathine kaka jok ma jonyalo gi jotimga shopping weekend, osetuomne nyathi. Koro gigi ji te nyaka donjo e chiro mondo wawe barabara, mondo gimoro ka gimoro bed e sekta ne, mondo jowelo madonjo e chiro mondo oyud chiro. Parking wan go maduong' Kibuye, ma kata bed geche adi nyalo chung'e, warwako welo te, kik iluor Kibuye. Ndara no to wa make sure ni wadhi lose. County government winja wadhi loso ndara no. Ma kadipo nutamuru riuru kodwa, to an badhi yie, jong'anyo koro ng'anya kaka gitamre juogo, nikech wadonjo e tich monego ti. Gimomiyo awacho ma, askeche ma county government nigi riside e lwetgi juogo, jo revenue be juogo. Koro wakia ni askari tiji ang'o, iyudo askari government, state county kochone risite e lwete wuotho juogo, ja revenue be nigi machine juogo. Koro wakia ni askari tije en ang'o, wakia ni askari tije juogo, to wakia ni askari tije choko revenue. Askari tije iye en mane gima nitie kar kanyo. Nitie penjo machielo ma ida kale kar kanyo, porono ka choche ma Kibuye. Kane wadonjo Kibuye, ne wadonjo Kibuye dwe mar abich. Kibuye ne wadonjo dwe mar abich, tarik 5 higa mar 22. Sama ne wadonjo Kibuye ne tich tek, kendo ne watamo county government yok wadonjo Kibuye ka choche pok orumo. To kaluwore gi wan joma nyaka wawinj chik, ne wayie nikech bura nolowa. Sama ne wadonjo Kibuye ne waonge cho.